Din korka kori kapok wabiro ir ma korka kori gin okege mage mosego e yo makare to gin mage ma in korka kori winjo ni kato pod rem nitiere. Erokamano. Koro kawayo magise wuoyo about kaka education, yena monda wo about the political part of it. Wanted gimoro article 27 I think talk about equality and something to do with gender discrimination. Kor iyudoga ka okang' manyalo wacho ni about mano en kaka nase wache chiencha. Chon ne waonge gi leaders mamine ne onge. Nidoga ka maybe ntiere achiel. King'yo time from the time manager Kenya yudo independence ne wantiere gi Charity Ngilu, ne wantiere gi the likes of Wangari Maathai. Ne gin jok minyalo kwana achiel kuom mine. But idoga ka koro kaka time dhi thoth gi medo wuok sani nyalo kwano. Nikech koro idoga ka okay wantiere gi position mar women rep mane onge ga before dog. Idoga mae that is one of the things manotimre nade okel kendo ndike constitutions. Mana achiel kuom improvement manyalo wuoye. On the contrary, idoga ka pod two-third gender rule no pod onge pok ji chopo kajo. Idoga ka gimomiyo gini pod onge kanyo sana. Wantiere gi barriers moko mantiere e kind chopo i two-third gender rule gi jok monego bedni keto bedo fulfilled. Barriers nya bedo kaka mage masema. Koro barriers manyalo wuoye ni social norms to. Wami example, moro na gocho ne wadwa takone ni ingin 2027 abiro vai dala kaka MCA. Tinge gimoduoka. Onyisa ni kuongi many lo Baringo. Akonga many lo Baringo. Tiende no nyisa ni akonga many oda mondi. Nyiso ni in kaka nyathi manyako mantiere gi lek mar chung lakini pod ionge gi lek mar dhi katedo no. Maybe samoro neno ni iki nikech okay katedo onge gi iga. Lakini ine monego bedni yiero nikech ng'eni macha en commitment. Koro kibukri ni dhi mondo idhi bed a lazy parent kanyo. Koro inyalo dwaro ni en dwaro mar ng'ato onge janyuol moro amora manyalo dwaro ni obed gi familia moko nyal take care of. Koro an kaka anano ni we mondo at least atema manye gimoro makata koro adhi abete oda. Anyalo neno kaka okungo kona ni kapok imanyo MCA North Nyakach Ward, kuongi manye kata lo Baringo kocha. Neno kumotera tera mane i Baringo i bandits kuchocho. Motera monda. Kore that is one of the challenges. Ido ka ngato nyisi no dwa vai. Nikech sani ng'eni jitiko school ka gitindo sana. Ngato do ko tiko school at 21 but ido ka en gi courage moro munya onyal en gi courage mar en gi mich mar leadership no. Koro ido ka koro seche machal kama endi ido koro gik ma chal kaka social norms go ema prevent gi from getting this position. Ido ka ngato nyisi anto kuman kecho kinyal bukre bukani dhi vai kamora mora dala uji ong'eye nikech joma nyiri be ipenjo ga ni winjo be ni koro ka gida vai to gi vai kanye gi vai kama gimake lo kaka nong'ise ni dhi many lo Baringo mondi kosi vai dala kuma ne onyuolie mano bende mabedo ga challenge machielo. Don koro iwacho ga ni charity begins at home. Koro at least dhi kuongi temi gerejo dala kiwuog oko nikech ng'eni kisewuok oko to koro responsibility thothne di concentrate gi kuma intiere no. Idhiwe. Koro doga kidhi dala kucho dala kune mose nyisi ni be in gi ng'ato. Ineno koro gik machal kaka marito ka ng'ato wacho ni anto sani nda gombo vai lakini kuma adwa vai osekona ni be an gi ng'ato. To it's so sad ni doga ka most of the women they also participate in that. Like ng'ama mi ing'eyo kaka gigi to in ng'at mokwongo kelo gi doga gi penji maber about ka intiere gi ng'ato. Koro apart from social norm, aparo ni wanyalo wuoyo about self-awareness. Gini endi ok noket ni nyako bed mana mar chuo kende. En ng'ama nyako nyalo time, ng'ama dichuo be nyalo time. To a constitution bose mi right ni inyalo vai kaka in ng'ama miyo. Koro idoga ka courage on koro mine mano vai chon ka. I think ni people borrowed from them, other women. Kata sani nanyawacho ni an as a person, I would embrace Millie Odhiambo. Millie Odhiambo dong en MP mar Suba North dong kune kumoyae. But kuno oken kumo kende but ovai kuno. Koro mano nyisa ni anyalo vai
dalawa kata gikona ni amany lo Baringo kata lo onge kata ntiere. But ingeni odwaro courage. Civic education be onge, onego bed ni jogi endi ipuonjo joma mine. Onego bed ni inyiso gini leadership onge gi wuon go. Ka ineno ni intiere gi michno kendo inyalo puonjo, inyalo bet a leader ma ji dwaro, oyieni. Koro despite the fact ni wantiere gi improvements achiel, challenges be wantiere godo. Bendi nitiere. Alafu anyalo medo about the economic part of it. Wacho gadi tax na usuru. Koro ineno kaka usuru ni ok en gima rach, nikech one of the reasons momi wantiere gi tax konyo government for revenue. To revenues gitiyo godo kaka ikonyo godo e school magi sponsor godo nyithindo donge. To koro yudo ka kiketo ka there is usuru ni malo ahinya but services gin poor. Maningeni you are going against the constitution. Nikech constitution ni okinena book moro moket kanyo. This is a promise. Gini en promise moro ma oket kanyo ni an kaka japiny abedo promised good education, healthcare, chiemo. Koro yudo kaka alafu human rights are also about dignity. We wawinja ne Mark bende